iluonga ni NDC iluonge nade tiluonge nikech ang'o nikech wasewinjo ng'utni mang'eny e chama ji kawacho ni luonguru NDC jatend party bende nowacho ni NDC no luonguru aluonga ka sa oromo in kaka jakom nitie gimo miluongo NDC kosi gi agenda ma specific kosi luonge luonga nikech une mudwaro NDC en structure mar chama ingeni nyalo wacho ka gima maybe pok watimo NDC matielo chama timo ga NDC and stipulated every 5 years chama timo National Delegates Convention nikech en bura maduong' makelo ji mang'eny to samoro chama resources mamondo kel ji and so on emomiyo katibo ndiko ni December of the 5th year itimo National Delegates Convention itime ga nikech kuno ema chama make decisions bende mana kaka mag presidential candidate gik makamago chama make a lot of decisions at National Delegates Convention to mar ODM is due on by December this year koro NDC inyalo wacho ni kokalo December to koro sa NDC otimore nade okalo to onge gima nyalo moni luongo NDC chon ne mano onge gima nyalo nek bedo to luongo National Delegates Convention e tarik ma giyiero ni ma e tarik mwadwa ni wabed go gi National Delegates Convention koro it's a normal organ mar party maromo at the stipulated time monego rome so nek ema luonge ka nek obedo to nek wacho ni maro central committee nyalo bedo gi proposal to chiwe nek to in the nitie structure miluongo ni National Governing Council manyochi neno kwa timo Mombasa National Governing Council otingo wajumbe te mag chama otingo governors te mag chama otingo chairman mag branches tiende ni constituencies te mag chama chairman mag county chama koro ene manokete ni in the event nintie decision mabedo made in between NDCs to National Governing Council nikech en quicker to convene ema romo mondo make those decisions kaka nyocha wabedo gi National Governing Council Mombasa mano ratify Dr. Buru kaka party leader gi kombe mamoko mabende ne wasebedo appointed to by the Central Committee and the NEC koro National Governing Council tiyo on behalf of the NDC nikech NDC luongo bang' higni abich to gik moko te ok dirit bang' higni abich mane momiyo noket National Governing Council matiende ni sani onge crisis National Governing Council osetiyo tije to ka NDC oromo to koro bro ng'iyo ni magi gik mane National Governing Council otimo wayiego kata ok wayiego ba ok en gimudhi luongo ka sa pok oromo inyalo luonge anytime ok anyal wacho nikech en decision mar NEC to nawe neno ka Central Committee osewacho ni mbaka mwagogi ibro ter e NDC koro NDC tiende ni nyaka biluongi at some point to ibro luonge aluonga ok en gima lich kata gimoro ma minyalo wach ni koro nyalo kelo push and pull chama ka indi osebedo gi mutni mang'eny